milome ne obila mar mondo mi gibaga romo mane gibago dichieng manyoro nikech ang'eyo ni kinde mathoth rombe ka ibago kuonde ma wanyalo wacho ni gin alapa mago ma nyalo bedo ni gin mago mag kuonde ma wanyalo wacho ni gin ma public ema kinde mang'eny kata ka ji dwa dhi ndare mi wacho ga ni winjo bed ni uoro milome ne obila mar mondo mi obila ochiw arita gikae kaluwore kod kaka Kipchumba Murkomen nowacho ni milome ne obila onge mane or motelo ne romo makamano owinjo bed ni Gachagua oro milome kose ne baga romo kaluwore ni ne en mana yango duon bura maonge gimoro amora kendo maseche moko ne gipango kirangi yore duto jogo duto joma richo Gachagua gi Murkomen sirikal bende rach nikech sirikal nitie area command manyone obeni ka nitie ji mang'eny kamoro to dhi penjo gimomiyo jogo na kanyo to nyalo penjo gin tang'o miyo uchoko bura kae ta ana kiata ne OCPD ka kata ne OCS makae kora ko consult gi experience wedo nyalo we bura no dhi nyime or gi nyalo chwale mbele koro from there inyalo wach ni Gachagua gini to fill form mowinjire Gachagua pod wiye wil pod en deputy president privilege manene go nikech kata sami neno president diga kamoro it is still a permission and an permission michiwo on a privilege ground no president okwayo no dhi kama odwaro mondo ket security iwinja man is a privilege ground to sani Gachagua no so mamano according to impeachment trial mano betie nikech kada sani kada nchoko to wuoyo in Senate pod Gachagua stands impeached unless gichako process machielo gi initiate koro gima duong' manye Gachagua nego tim nyonego o apply koso apply to kwa security joka bro biro bu evaluate the position nto mae kae dwara askar marom nade omiyo emo miyo ka nyisi ni either way joga duta wrong ka wan gi IPOA maber kata Kenya National Human Rights Commission mane wa form they should summon both parties mondo gipenjo OCS kata OCPD do you really know your duty nikech what of Kenya jomo dhi tumo loko hala or end up with Gachagua should have paid on that. Emomio either way you can be at assume tomorrow. Nikenye be ni nyithindo kande koro wok no dhi kwelo. Koro gi kwelo ji. Gachagua moni obeni chulo johala. Nikech ene motero ji without asking on how peace can be maintained. Omio gino is totally wrong. The only thing manyaka team security system of this country must improve in terms on how they want to manage security. Kendo give winjo josiasa. Give neno ngane koro kodwago piny mo okodwago serikal. Kore nwawe no. They will be responsible. Karaka shago ne gimoko timo kanyo. Inspector General will go home. I'm telling you. As much as opara neno ngame johero. He will go home. Josiasa bro loko rekode te. Nyaka jomoe ganu kodego. So kain in office protect your work. Tiji ne makino minyeng maber. It's better when you work your office kain ngamo dhier in ngama jo kodwa to stand firm. It makes you move. Ajawacho ngaji ne ntie the late Karugu. Karugu ne nja thurugu Kenyatta. And he was the AG of this country. To ntie kama ne gidefa Kenyatta bo resign. To mano jadala gi. Maje kiambuari gi. To no resign bo weyo because you must live with integrity mari. So motek mangado kunyal kelo kodyo yoma. Igimune gelo makare. Omiyo this thing, and that's why you know fault Murkomen. Kokie tije to Ruto loke. Because in a press conference in a country like this, no who address Kikibilage. Instead of dealing with them. You know when I was coming here, I in your video more whether it's a crap or anything, but the intelligence is very high. Nini tienya thimoroma ne chokora ma won gi ne jalwen. Koro no very interested on transmitters. Koro winjo gimoro ne idwa lok jatelo moro. Koro bendo winjo gino kara jatelo cha be wuotho mingle gi ji. Koro be interested with your kode. Ko di romo kode to koro winjo. To enokia kora ko winjo ne mani president. Koro president yo kai bo de kode room koro winjo wach. Ko winjo wach
to nwango ni joma dwa loke gin jok ma en go gima no promise no kunyal timo gigi. And in the meeting koro security magi obeda alert sama gini bura to joka ngise ni nitie transmitter moro mwa winjo in the meeting committee no my is intruding and communicating everything with the nyimeka. See, this could be a story, but it is a nice intelligence development. Even Jakoro, Magigi Murkomen nego beno temo. Okay, go siasa biji. If it's really a minister, security in Yanka security bear. Joyce, you are as rich as your security. Nikeche, Jibro bedo safe, businessmen will do work, pesabro beti. Ka security raj, that country is gone to dogs. Omio, either minister and Joma advise properly. And your money, your marito security, you bet Joma bedo scared in this level, money and any. You can hear a more stronger thing than this, but even no confidence. Kechune makulal, topinyolan. So the good thing is, Nigir Gachagua ni, I totally disagree with both parties. Minister Raj, Minister Raj, Gachagua Raj. Gachagua Benyaka Koroichak improve himself. It's not about listening to the ground. Cannot listen ganga no ground. Okwanega jo ground. Kata ko pogore kod weche go mag tulo.